was meant to be, Your Excellency. Komachielo nyakwano mogie ni chenro mar timo ikruok ne iko ringre mag ji 27 mane ne owito ngimagi masira makoch mar apaya manotimore roundabout ma Coptic e kaunti ma Kisumu dhi nyime seche bende wede kaachiel kod osiepe mag jogo mane othogo koro ikore mar biro omogi odiochieng' ma kawuono motelo ne ikmagi mabende biro timore e gweng' mar South East Ward medore Nyakach sub county e kaunti ma Kisumu odiochieng' makiny. Mae timore ka bende odhiambo manyoro alama manyo kelo kanyakla dini opogore kaachiel kod chenro mar choko pesa nyo timore e skund primar Manaki motelo ne golo ringrego ma idhi gole od kano ringre ma jomotho ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital odiochieng' ma kawuono. E wi mano Vincent Kodera mabende en jakom mar komiti mabende chando chenro mag lielno olero ni odiochieng' ma kawuono ringrego biro chopo pacho kaeto bang'e ibiro timonegi alama makanyakla ma otelo ne iko mabende biro timore odiochieng' makiny e gweng' ma Nyakach South East Ward e kar chung' od bura ma Nyakach e kaunti ma Kisumu. Make sure ni bodies olosi maber kendo sang'wen kama wawuok wabiro dala. Ka wachopo ka bodies gi watero e ute gi kuonde ma giaye for the night vigil. Kiny ne gokinyi ma en Saturday morning waomogi gokinyi to wakelo gi e ground ma koro uchung'egi. King'iyo chienwa kacha pani jogo sanene e clip mokalo no, we are putting up the tenting and the place where we'll have the service. We expect ni service ni biro rumo by around 1 o'clock. 1 o'clock adoni mondo release body gi mondo jogi odhi oikgi. Nitie kwayo mang'eny kabisa nikech sirikal nyocho wacho ni gidhi timo a number of things. So ka ing'e maber thogni duong' ji otho mang'eny, nitie kata nyithindo mowe kendgi. Achiel kuom nyithindogo ni Eldoret Polytechnic. Nyithindo ma nie klase biro ywage. Gibiro chiegni a full bus load. E dalano onge kata pi midhi modhie. Although sirikal no wacho ni gin gima gitimo en ma kata chiemo michamo go onge. But imagine nyithindo moa e college go donge digi modhie kata pi. Donge gibiro bede bwo tent moro. Mar ariyo, e odno onge kata ot. Kanyo onge kata ot ma nyithindo gibedie. Kodera kata kamano wacho ni anyuola ma oyudo chandruok no pod dwaro kony kawuok kuom jogo machunygi ng'won mondo mi koro konye ko siro som jopuonjre ma bende owe chien koluwore kod masira mar ndara manolal gi ngima mag jonyuolgi. So wan nyo wasepango ni ka pesa ne nyalo yudore maber. Bilwa mane wamiyo sirikal ne en $1.7 gi nus. Sirikal ong'ade moduogo 4 gi nus. Omiyo sani wadwani warilai kuom jopiny mainly mondo konywa watiek wachni mondo kata bende nyithindo mibiro we jogo mabiro dhi skul wamany kata ka nyathi moro tam mokwongo ni wachulo negie kata fee moro. Omiyo wan mabor to pok wa give up nikech Nyasaye ni kodwa. Wa hope ni Nyasaye biro provide mana kaka ose provide nyaka kamoro wacho. Ng'ato osetho tragically and grisly. Ere tiende mondo bedi ni pod wadak kode e udi. Donge bera ni mondo wawe ng'ani odhi oyo. Mar ariyo, trauma manyoni e gweng' ka. Awacho ni ka niwuotho e gweng' ka, tineno mana ka ji chalo zombies. Ji wuotho ka gima gionge life kuomgi. Omiyo wagombo ni mondo trauma manyoni e gweng' ka tiekre go piyo mondo life odhi mbele. Mar ariyo, in a week or two, nyithindo dok e school. Jomoko dwa puro. There are a number of things that we need to do. Although we have lost very many people, loved people, life at least must go on. Mar ariyo, a tradition wa wan joluo. Bende sani koro chopo sinji moko we must retrospect and find out nito ang'o momiyo wadwa dak gi jomotho for so long. It doesn't help us. So basically mago gik mane wa consider. Nyakwaro mogo odiochieng' ma kawuono jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki biro dhi loro